Kiel kowuok Udli, Nairobi. Kawadhi nyime en ni chenro mar kawo pach jopiny kotenore kod paro mar chik mar omenda dhi nyime e hol ma Tononoka e kar chung' od bura ma Mvita e kaunti ma Mombasa. E chenro no ero jopiny omi thuolo mar penjo weche motenore kod paro mar chikno, kae to kamati mar od bura motelne kod jakom Kimani Kuria duoko penjo ma kamago. Watudre gi jofwambo marwa George Aoko mondo mi oketwa e ler. George Aoko, kinyalo winja, inyalo nyisowa ni to chenro no osechopo e okang' mane nyaka sani? Erokamano ahinya Milton, nawinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa, to mana kaka iwacheno, chenro masani dhi nyime kaendi en mano mar kawo pach jopiny kotenore gi paro mar chik mar omenda motelo nwang'e ni notimore, lakini sani endi kendo koro chako timore thuolo mar ariyo, kuma jopiny koro gole pachgi bang' piny owacho timo amendments mag moko kuom paro mag chike ma kamago. Waneno ka ji mopogore opogore kawuono golo pachgi kae. Wawinjo ka moko kuom jogo modak kod ng'ol koni gin gima ne gikwayo en ni iyudo ni samoro mwandu kata gigo ma gitiyogo, gik machalo kaka ndigni, gik machalo crutches ma giwuotho godo, iyudo ka samoro giyudo ka kony kowuok e pinje maoko, lakini ka gichopo e pacho ka tiyudo ka samoro iketo negi ushuru kata ng'awo negi ushuru ma ikoni gino ma ok ginyalo. Omiyo giparo ni kaber to piny owacho onego bed ni twak e weche ma kamago. Wawinjo pach jopur bende ka koni farm inputs kata mwandu ma gitiyogo e puothe machalo kaka fertilizer, gige ma gitiyogo e puothe kaka gige pur, gikoni samoro iyudo ka ushuru moketnegi ni malo ahinya. Omiyo giparo ni kaber to magi gin gik monego bed ni iketo ng'ala manyime mar neno ni ere kaka japiny nyalo yudo fuong'ruok to chudho kaluwore gi ushuru ma piny owacho kawo kuom jogi. Antiere gi achiel kuom gi kae, awinja ne pachgi ni to chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane kotenore gi chenro ma kawuono dhi nyime ma jopiny gole pachgi motenore gi wach mar ushuru. Erokamano ahinya. An kuom nyinga iluonga ni Bernard Omolo, an ajakara chonyo Kauma, an chief ma Maweni ka Mombasa. Amor gi bura ma kawuono kaluwore gi kaka jo Public Service Commission obiro ohoji ji ma giwinjo rai mag ji, gik ma gidwaro, to gin bende ging'isowa gik mowinjo watim. To an gima mora kabisa kuom wach ma giwacho ni pension ok bi ng'adi. Mano mora kabisa ni pension ka ikoromo higa 60 iyudo pesa ni kaka en no. To secondly, gikelonwa proposal ni pesa ming'ado gi sirikal mikole osuru ni ok owinjo ng'adi ng'ama ok yud more than 24,000. Mano bende mora malich. Koro nitie gik moko mabecho e gima giloso ni. Koro wan wavumilia tu, ang'e ni ber ni ayang'ayo biro. Erokamano Aoko. Erokamano ahinya. Ayude pa jadak machielo machiegni ahinya. Nyisa ni to paro mar chik ma jopiny golo ni in mokwongo chenro ni ikawe nade, to ang'o miayego kata wach mane mi ichwalo kata migombo ni mondo ichwal? Kuom nyinga iluonga ni Steven Oduor, ajasia lakini adak Mombasa, area ma Tononoka kaendi. Koro kawuono wago Nyasaye erokamano kuom miyo mondo right mekwa obed right mekwa. One public participation tiwang'iyo kodo ka en gimo mabiro pile. Nikech kata kwa wacho ni wabiro mondo waping, to joma dhi present wakucho gidhi mana kale. Koro waneno ga en gimo ma as a usual thing. Koro en gima constitution owacho ni en our right. Koro watemo ga luwe mondo bed mana our right, lakini finance bill ni kwang'iye en mana gik moko mane watemo reject die mancha agency andamana mabe na achiel kuom jogo mane nitie ndara. Koro gitiyo kod yo moro mondo gikel jopiny auchiel ma mondo jopiny one ni nyalo konyo jopiny, lakini mahinyo jopiny ka to mano ogitimo nade ogiketo kanyo. Lakini beni yudo thuolo mar chiwo pachi, to koponi ne ok iyudo, en ang'o mane diher wache to chutho kotenore kod wach mar finance bill miparo ni onego bed ni piny owacho time lokruok? An gima nyalo wacho kaka ja Kenya man piny en ni ineno oshuru gik mawuok oko ema mondo med oshuru malo mondo gikwa mwaloso e Kenya kaendi wanyalo yudo gi, wanyalo uso gi piyo piyo, yani wanyalo uso gi yo mayot. Nikech komedo oshuru ni gik mawuok oko, ng'eny jok bi donje Kenya, gik jo Kenya ma jo Kenya botimo nade bo nyiewo to tiyo kod pile ka pile. Koro an mane gima nyalo wacho kaendi. To kendo gimo machielo mabe anyalo medo wacho ni nyochi neno ka church nyocho wuok oko mokwe ni ok gidwa siasa e kanisa. To gino chala kod inyalo padi mo mane agency wuok oko kancha reject finance bill. Nyocha Ruto wuon nyocha wacho ni pesa balang' ma ji gole kanisa ochako kod no wuon ok bigolo. Nyocha ka piny osabedo gi kwe, Ruto kuma achiel no ema nodhi to timo nade to ochako golo pesa. Ko an gima nyalo nyiso jo kanisa giwe wacho gimo gotieno to gokinyi gino gitimo. Ema kelo kata riche i kanisa. Nikech kawuono ka pastor ni kom to kama duong' abe kinyalo mondo ayud to kama duong'. To mtoka maduong' ne mana ka alongo jo siasa gi mondo gigol milionde ma gikwalo jop pinyno.
Mane pacha. Wayude pa jadak machielo suda kae machiegni chakna gi nyingi to inyisa ni ito wach mane kata paro mane michwalo kawuono e romo makama. An ago erokamano ne romo mokel gi sirikal ni nikech ochiwo thuolo mar chiwo pachwa. Nyinga Antonio Odhiambo Mwandu, an jadak Malikoni, to amor gi paro mokel piny kae mondo wagol pachwa kuhusu financial bill. Kaluwore gi paro magolo mokwongo, agolo paro mar ni gige jok mawuotho mos migolo loka igolo gi jok mangima, jok manigi chuny. To gigi osebedo ka ikelo gi ka gichopo Kenya ka to tax bedo malo. Koro yudo ka gikwamo makata ng'ama nomigi ka mondo ochak pogo jicha bedo gi problem magika bede pot kacha makethre kabisa. Wakwayo mondo koro sirikal ogol tax ne gimoro amora mabedo imported kuhusu jomong'ol kata joma wuotho mos mondo at least gin be giyud nafu mar yudo gige gi ma ginyalo wuotho go, ma ginyalo ringo go mondo kelgi nono Kenya ka. Mano kende e nafu maponono ni wanyalo yudo. Mar ariyo, watemo wuoye korka pesa ma sirikal, budget ma sirikal golo kuom idara mar joma wuotho mos. Wakwayo mondo idara no omedne pesa nikech idara no nigi jok ma ok ndik tich. Idara no onego mi pesa moromo mondo wan bende kaka jok mategemea ohala mondo wan bende wayud gimoro mwanyalo keto godo ohala mondo wabed gi competitive in business like some other peoples. Koro mano bende kwayo mwachwalo mbele kanyo. To mogik tago mana erokamano ni chairman odwoko ni gibro golo tax, mano to dwoko kuom gik migolo loka mikelo ne jok mawuotho mos. Koro wakwayo mana mogik, wakwayo mana niya, ka jo piny golo tax iga nafas machielo ka jogi nyalo yudo nafas ni giluongo wa kamoro achiel, wayud nafas mar magipenjo wa godo ni to goluru maoni ni sirikal osetimo ang'o gang'o nyaka nugol maoni mar financial bill mondo wawach anena gik ma sirikal oseloso, nikech mano to ema paro ni en tiji tax wawuoye kawuono. Koro wadwaro achievement. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi mago mana moko kuom jogo mano yuoro e chenro mane dhi nyime kawuono ni mar kawo pach jopiny kata jopiny golo pachgi kotenore kod paro mar chik mar omenda gi wuoyo weche mopogore mathoth. Kata kamano wabro mana medo lero ne janeno mar Ramogi TV wechegi thuon wechegi kaka ne obedo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa e weche wa manyien mabiro. To ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. Erokamano inya George Aoko kowuok Mombasa e seche ma bende jopiny golo pachgi e wi lokruok